Jara magwora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi kit weche machal nadi ma Jehova olose thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny Ruodha, Chunya odendi Jakondo Mula, erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ni Adonai mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Mathayo 21. Mathayo 21. Thuon wach to wacho ni ji orwako Yesu gi mor kodonjo Jerusalem. Mano nyakwar Jesse, chier mar choke. Jatelo donjo Jerusalem. Kodonjo Jerusalem, To gima ang'eyo ni Yesu kodonjo kamoro to dalano ok dong' kaka nyocha ne entie. Yesu kolimo od ng'ato to dalano ok dong' kaka nyocha ne entie. Kane en dala mane nyiero mane seyo to dalano ok dong' kaka nyocha ne entie. Kolimo nyar ng'ato mane seyo kendo ne nyiero to papers ne japuonj loko nying papers go mag kwamo koseloko nying papers mag kwamo to japuonj loso dalano loso odno ma pesa papers go eko bed papers man kod chia mane Yesu mwadwa yalo kawuono nyakwar Jesse moromo nyakwar Jesse man kod nyalo simba mar dhood Juda ja paradiso moromo en kende mibiro yale kawuono Yesu muga chier mar choke jakondo mula kende Muma kona niya, kane gichopo Bethfage e got Zeituni man machiegni gi Jerusalem, Yesu nooro jopuonjrene ariyo nyime kowachonegi niya, dhiuru e dala man nyimu cha, to gikanyono mudonje, ubiro nwang'o kanyna motwe kaachiel gi nyathine. Kanyna motwe, to kata kotwe kanynano, to nyathine bende otwe. Jara mag wuora, nitie jok ma kowe kanyna motweyo moketo kamoro motweyo kanynano to kanynano ero kata kapo nono ni kanynano ero en kanyna mano onego bed ni imiyo pi to ok thag chunye kanynano ok chande ni kanyna mana aketo mana aweyo chande be omodho mano ok chande to kawuono ni wakelo Yesu ka Jehova chier mar choke ja Nazareth Yesu mabiro siro ng'ama okwamo momoke anete momoke chong momoke ura en tiere en ka owacho ni dhiuru e dala cha to ubiro yudo kijana moro ma papers ne omoko min gi bende ywak oywago lowo mane ouso dhiuru e dala man nyime cha ubiro yudo nyar ng'ato momoko kod tuo molewo mosechulne loan mang'eny mane odhi ohol mamoko bende pok ochul to pod omoko en siranda e pien dhiuru e dalano udhi yudo wuoyi moro wuoyi nolewo nyaka notiek a e mbalariany nyaka kawuono kamoro amora modhiye ok onyal yudo resruok mano japuonj chiwo amuri ni dhiuru e dala cha ubiro dhi e dalano to uyudo nyako moro manodhi otimo arus aruseno nyaka kawuono pok oyude konyruok dhiuru e dalano udhi yudo nyako moro ma iye ramo ma iye osebedo ka chando higa kod higa osiptende te ong'e nyinggi dhiuru e dalano ero dhiuru e dalano to ubiro yudo ng'at molewo momok man kod chola man kod chong ng'at mokwamo ng'at momoko mani anete japuonj golo amuri wacho ni dhiuru e dalano dhiuru e dalano udhi yudo ng'ama omoko ng'ama nigi chola ng'at ma nigi twech duong' odog ni nyakwar Jesse Japuonj wacho ni kane gichopo Bethfage e got Zeituni man machiegni gi Jerusalem, Yesu nooro jopuonjrene ariyo nyime kowachonegi niya, dhiuru e dala man nyimu cha, to gikanyono mudonjo ubiro nwang'o ng'ato motwe, okanyna motwe kaachiel gi nyathine. Samoro moko notwe ma kata kothe mabiro bende ok chand joma notwegi. Mano wawuoyo kuom joma twecho ma onge oruma, chunygi onge kod oruma, ma kata nyar ng'ato kwamo kamoro molewo be ok litne, mano gibuyogo giwuotho godo. Ni to an bende akalo nyim dala gi ng'a dala gi ng'ane moro ma okwamo gi tuo cha, mano be lokore kaka mbaka kuomgi. To japuonj man kod Ruma to wacho ni dhiuru e dalano kawuono. Mondo wachop e dalano to wayud ohala momoko ma ok sudi. Mondo wayud somb nyathi moro ma omoko ok sudi. Mano japuonj golo amuri ni donjuru e dalano. To udhi yudo ng'at momoko, molewo, mokwamo. Ma kata tedo mare ok nyal dhi, kata kend mare ok nyal dhi. Dhiuru e dalano. Udhi yude kobet kanyo. Ka owuoyo kata mana gi lwete kende nikech owacho ni mesena te mane gweng'ni nosetedo. Adong' alokora giminyiero e kor gweng'ni. Kakalo to ji tome e mbaka, ji toye lak. Japuonj ochiwo amuri ni donjuru e dalano. Dalano ero dala minyierono donjie uru. Donjuru e dala ma ng'ato osetuore mang'eny no. Kama geno koro rume no wakele Yesu geno. Kanyo wakele Yesu duoko. Kanyo wakele chier mar choke. Ja-Nazareth maparo Lazaro kanie bwo liel. Donjuru e dalano. Uyudie da ng'at mokwamo, ng'at molewo, ng'at maonge ng'at manyalo limo, ng'at maonge ng'at manyalo wuoyo godo, ng'at maonge ng'ama nyalo goyo godo mbaka. Igoyo kode mbaka nang'o to gin jok manodong'. Kawuono ni wakelo Yesu ja paradiso, ng'at manyalo pudho ng'ato kama ng'ato nodong'ie. Ondike e Zaburi 42 niya, noywaya kogola e chuodho motimo todo. Kawuono ni japaradiso biro ywayo ng'ato ka golo chuodho motimo todo. Wacho niya, wasom gima ondiki. Ondik niya, dhiuru e dala man nyimu cha. To gi kanyono mudonjo ubiro nwang'o kanyna motwe kaachiel gi nyathine. Gonygi uru mondo ukelnagi. Wachni mondo ogonygi. Mondo kawuono papers mag ng'ato nyaka gony. Nyaka inyar ng'ato miwacho ni ok inyal ting'o nyathi kawuono wacho ni nying Yesu ja Nazareth ijino nyaka bed gi nyathi. Oloko nying Ana e lela kata ka ne nyiere. Mamon wetene koting'o ndope ka dhi aora to oloko nying Ana gir tugo. Jehova Jireh, Jehova Shalom, Adonai Ebenezer. Onge ng'at maromo kode pok aneno. Jabura ni to onge ng'ama inyalo pimgo iluongo ni jabura maono. Owacho ni dhiuru joma ogangore gi misike mapek. Yier ane misigo mineno ka pek e mbele ni kawuono ateri ir jatend lweny. Owacho ni donjuru e dala cha to ubiro yudo kanyna motwe to gonye uru. Kelna uru kanyna no ero. Yesu nigi dwoko. Ok nugonye to weye kanyo. Ok ni wuog e ber iwuog e tuo to ling' kanyo. Iwuok e tuo no ero to Jehova miyi nying manyien. Omiyo Jakobo kawuono ni Jehova biro miyi nying manyien. Okone Jakobo ni winji kawuono Jakobo. Ok chak luonge ni Jakobo, iluonge ni Israel, ng'at mogwedhi. Kawuono ni oparo Sarai. Ogolo nying mar Sarai oluonge ni Sara. Kara Jehova to nyalo loko nying ng'ato. Oloko nying Sarai momiyo nyathi e lela. Donjure dala cha, dala ma ng'ato kwame no. Ubiro yudo ka nitie kanyna motwe kod nyathine. Gonygi uru to ka ng'ato penjou, wasam gima ondiki. Andeke wang'e. To ka ng'ato penjou gimoro, wachne uru niya, wuon gi dwarogi. Mano jakondo mula. Ka ng'ato penjo ni ng'ama nochiwo amuri mondo dalani ogoye mabati, wach ni Yesu ka Jehova mochiwo amuri ni yawuoyi me dalani nyaka yud tich, ohandnigi nyaka sud mbele. Wach, wach niya, Jehova ema owacho ni mamani nyaka yud nyathi. Wach niya, Jehova ema owacho ni tuoni nyaka rum. Wach niya, El Gibo ema ochiwo amuri. Wacho niya, an ema dwaro joma notwego eko mondo owuog Kamiti nyaka giwuog Naivasha e maximum prison, ok prison ma kawaida, imedo ni maximum, matiende niya kanyo irito piny kod malo, matiende eh, twech kod jela mane ginitie irito dho gate rito nyaka wi tado onge kama ng'ato nyalo bwomogo kanyo ma japuonj wacho niya donjuru e dalano to kudhi yudo ng'ato motwe notwe e kong'o akoyudo mosara mosara kwongo lal e kong'o gonygi uru ukelgi ira ka note utwegi e ter ma ka gineno kamoro ma giwinjo ni kama ter nitie o giwuok gi ng'wech ka gidhi kanyo Kawuono ni gonygi uru, notwegi e dwanyruok ma utegi ok ginyal bede gi kwe. Gonygi uru kawuono ni. Duong' odog ni ja-Nazareth, duong' odog ni Adonai. Kawuono ni ibiro gonyo ng'ama okwamo momoke anete, momoke ura, momoke kwamo, momoke chola, momoke ura. Japaradisi biro siro ng'ama olewo, momoko ma onge ng'ama nyalo reso. Jok mane nying ne onge go, jok mane gweng' be ok par ka gin dhano, jok mane gweng' ok ne ka gimoro. Gonygi kawuono ni japuonj owacho ni kelna gi uru ka. Ka ng'ato openjou Ni ng'ama owacho ni nyar ng'ani nyaka yud tich. Wach ni jakondo mula mowacho ni tarik ma kawuono ni be nitie korona kata onge korona to japuonj biro yawo ni dhoot. Ondiki e fweny 3 matindo 8 nabiro keto dhoot e mbeleni ma onge ng'ama chako loro. Koro kata ne twi tich adi sa adi kuma nade mane om wich ang'o mane om wi Maimuna magole bwo pi mar mondo mi odhi olorgo nyim dhoranga ng'ato. Kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth wawacho niya nying Yesu mar polo Mumba kona e fweny 5 niya we ywak nikech sibuor mar dhood Juda emoselocho en kende en kende en kende Isaya 45 matindo 2 wacho niya abiro mako badi ma korachwich kendo ibiro loyo wasigu manie mbeleni e nying Yesu ja Nazareth. Ibiro loyo nyaka tuo mochung' mbeleni momi iluongi kaka ng'at motwe tuo. Ibiro loyo nyaka wasigu mochung' e mbeleni momi iluongi kaka ng'at moro manomoko ma kargi ok nyal sudo, ma tedo ne ok nyal sudo, ma kendo ne ok nyal sudo. E nying Yesu ja Nazareth, ok lichnwa be ok bi chandowa ni ng'ama nade manodhi kuma nade mowacho ni dalani to nobed dala chong', dalani nobed dala ura, dalani noyude mana yawuoyi momer. E nying Yesu, komanda mar jokedo, chier mar choke ja Nazareth, Yesu ratego, wawacho niya kawuono ni kidino ibiro ng'iele, obiro wuok e dhorangajno. Kawuono ni gonygi uru, ondike Nahum achiel 13 ni omiwa mandero, omiwa teko kawuono ni ibiro chod nyororono. Owacho ne Jeremia wuod Hilikia e Jeremia 1 matindo 9 ni winji wuod Hilikia, mi teko mar muko gi pudho gi go piny. Kawuono ni nyororo ka nyororo omiwa teko mar muko gi go piny sani. Ondikie Jokolosai 2:14 norucho gima nondiki manotweyowa. Kawuono ni wa ibiro ruchi e nying Yesu ja Nazareth. Ondike Isaya 22 matindo 25 O musumal manoguro matek, chieng'no nopudhe oko. Be ni en gima nade manomiyo ng'ato twe matek, ma dalagi omoko, ma dalagi okwame kwamo, ma dalagi omoko e ura. Duong' odog ni ja Nazareth. Yesu kare ber kare romo. Parie dala molewo ni ruodhwa. Parie ot mokwamo ni jakondo mula. Parie dala momoke anete ni ruodhwa. Parie nyathi sikul ni ruoth. Parie jaduong' ni kawuono. Pare mama molawo ni ruodhwa. Pare jogi mokwamo ni kawuono. Wakelo Yesu manyalo. En ka kawuono. Ondiki niya e nying Yesu ja Nazareth, wachna chalo mach, wachna chalo nyundo. Mano Jeremia 23 matindo 29. Apimo Jehova wacho niya, wachne, wach Jehova mwating'o ni kawuono ni, wachni en mach. Kawa kawa majno ero, ang' nowang' gimoro amora miluongo ni twech ka twech ma jasigu nokete mbele ni procrastination, stagnation, spirit mag round about michuno godo wuod ng'ato, nyar ng'ato, ohand ng'ato, sikund ng'ato, college mar ng'ato, papers mag ng'ato. Nying Yesu ja Nazareth owach ni wadonji e dalano, Ruoth chiwa muri. Ka wadonjo e dalano to ka wayudo ka ng'ato twe to gonye mondo mi okele ir Yesu komanda mar jolweny. Kawuono ni ka ng'ato penjo ni ng'ama nade mane ochiwa murino, owach ni japuonj owacho ni gonya kawuono. Ndike Jeremia 40 matindo 4 ni kawuono ni agolo nyororo ok e lweti. E nying Yesu ja Nazareth, ng'ama notwe noero igolo nyororo ok e lwete. E nying Yesu mar polo, kawuono igolo nyororo ok e lwete. Nying Yesu mar loyo, nyororo mar koso tich igolo e lwete. Nyororo mar golo koso nyathi igolo e lwete. Nyororo mar aseye kod ajara igolo e lwete. Mier mane ok ne ka gimoro, wach ni kawuono ni agolo nyororo ok e lweti. E nying Yesu mar polo gi piny. Dalau kanyo wachacha ni kawuono ni abende dalawa Jehova reso dalawa kawuono. E nying Yesu mar loyo, kawuono ni Jehova biro paro dalau noero. Ang'eyo japuonj manoparo nyako ma iye osechwer higni 12. Sama nodonjo kama Yesu komanda ni nitie chier mar choke jakondo mula. O sama nodonjo gi e tok ji, ne ji owalore ne nikech nodum mifuolo. Sam apim ni niya, mifuolo ma dala udum no ero, Yesu biro loso yo kama yo onge. Oloso ne jo-Israel sama giwuok e piny Misri, kama ne iparo ni yo onge. Japuonj nolose yo, Osana nolose yo, japuonj nolose yo. Sama Farao noluwogi, en bende noparo ni yorno nolosne. Ineno, nitie joma paro niya, ni kaka de gikwamo no ero, ka Jehova yawo ni to gibiro chako luwo bang'i. Ooyo, ok giniluw Jehova, ok noyie. Farao nolal kod joge. Musa wacho ne jo-Israel niya, winjuru jokedo. Ineno, Jo-Misri ma unenogi ok nuchak une kendo. Ineno masiche mikalegi, ok ichak ine kendo. Tueche minene ikaleni, ok nichak ine kendo. Tuoche minene ikalegi, ok nichak ine kendo. Aseye minene ikalegi, ok nichak ine kendo. Dhier minene ikaleni, ma ji wuoye kata kama iluoke sende, iwuoye dhier me odi nikech itede alot pile kod pile. Ji ong'eyo, ji ong'eyo kit alot midhi uluoko kawuono, ji ong'eyo, ji ong'eyo ni mate alot misiki luoko, ji ong'eyo aina law mirwako, ji ong'eyo kaka nyithindi onge lewni, ji ong'eyo kaka ionge tich, kaka ohandi nokwam. Jo-Misri ma unenogi ok unuchak une kendo. Japuonj wa Musa wacho niya, Winjuru jokedo, weuru luor. Jo-Misri ma unenogi ok uchak une kendo. Tuoche ma unenogi ok uchak une kendo. Nyaka seye ma uchak unenogi ok nichak ine kendo. Owadwa Thierry Abadi wach niya, Jehova kane iparo Kuros mane sa 45 mikone ni winji kane iyiero Kuros abende iyiera kawuono e dalawa kaka niyiero Josef ma wuod Jakobo miloko nying Josef igole korwako kunguru itere obedo prime minister nyaka askeche manyocha ne chwade gi sege geny ei jela mage askeche ma koro gone sarut wan kod Yesu ono wan kod Yesu Lwanda manyalo loko nying ng'ato owete gi Josef manouse kanoduogo ok ne giyudo Josef manousi mane nomwasi mane en slave giduogo giyudo prime minister joma nowacho ni ok inyal dalau ok inyal puotheni ok noting're gibiro duogo gibiro yudo gimopogore ma dhogi moki kara wan gi Jehova wan kod Nyasaye ma oich Adonai El Gibo Jehova nisi Yahweh entie ka kawuono kawuono ni ana ni ana ni ana ni ana kuom Jehova ruodhwa nigi dwoko mar siro ng'ama oyie ruodhwa nigi dwoko mar siro par ng'ato mokwamo ruodhwa ni kod dwoko mar reso nyathi sikul molewo ruodhwa nigi dwoko mar paro nyako mokwamo nyako molewo ma ji nyiero mosesem ne ji ma ka ng'ato biro mondo mi odware koro gweng' isemo chon wan kod Jehova Shalom wachona biro mako badi ma korachwich milo wasigu mochung' mbeleni mipieng'o pie gode mano Jehova manitie kawuono wabiro dhi e wi chongwa kwaywak matek ne Jehova ni ruoth chugol nyororo ok e lweta kawuono kawuono ni kawuono ni ruch gima ondik kuoma kawuono kawuono ni kawuono ni pudh ma osobal mogur kuoma kawuono kawuono ni kawuono ni donjo e dalawa kama notwe minwa motwe wuorwa notwe nyithiwa kawuono gonywa nete gonywa jela gonywa ura Mane Jehova mwakelo nyinge kawuono ni oromo, jatend lweny oromo, japaradiso oromo, owuoyo kod Nehemia e Nehemia 4, Nehemia idhi gero ohinga mar Jeriko, apim ni jera magwora, idhi gero ohinga mar dala Jerusalem. Gima ng'eyo jera magwora ni kata mana dalau manotamre agera, nyako andi manotamore chung', ibiro los kendo, Jehova biro loso machak chung' kendo. Kata jo ajara nitie, kata jo aseye nitie, kata jomodagi nitie, ibiro chak gere kendo e nying Yesu ja Nazareth, ibiro chak gere kendo e nying Yesu mar polo, ibiro chak gere kendo. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni jatend lweny. Duong' odog ni Ebeneza. Parie mama mokwamo ni ruodhwa. Pare jogi molewo gi ruodhwa. Ezekiel 37 wacho ni olo mar choke motuo. Nawinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma ma ni kuoma mi roho mare noting'a motera olo mar choke mopong'. Choke gin gik ma onge ring'o. Choke no alama noserumo. Choke en kama geno onge. Gituo kururu ma kata guok manyalo riwo kanyo onge. Gionge ladha ma kata otoyo ok nyal chope. Jehova tuore Ezekiel. Okone ni dhi e dala ma ji ok odich godo no. Dhi e ohala ma tinde ji ok chopie no. Mano komande moa kuom Jehova Shalom. Oh, nomiye wuotho e olo duto. E kind chokego maneno ka ging'eny ahinya kendo gituo kururu. Dalano norumo giminyalo yudie onge. Kata buch anyuola ok nyal luongi e dalano. Otuo kururu nyithindo gwene odeyo, muode ondelo. Ichame kuon thing', ok nyal luongi buch anyuola. Onge kombe minyalo bedie otuo kururu. matek. Eka napenjo niya, nopenja ni wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? Ato nadwoke niya, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Jehova kende ema ong'eyo. Kinyalo gony dalau, Jehova nigi ratirono. Kinyalo par puotheni, Jehova nigi ratirono. Kinyalo gonyo papasni, Ruoth ong'eyo. Ok ute midhiye mamoko dinre gotienogo. Jehova nigi dwoko. Anwoyo ni e Zaburi 40 matindo ariyo wacho ni noywaye e chudho malich motimo todo. En kod dwoko. Anwoyo kawacho niya, nomako bada koywaya kogola chudho motimo todo. Onyiso Kuros sa 45 abiro piyo gode mogangore mane mbeleni. En gi dwoko Jehova Nisi. Nowacho niya, kor ni choke gi wach, kinyisogi niya, un choke matuo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. An Ruoth Nyasaye awachonu kama, abiro miyo muya lor kuomu, mano Jehova Shalom. Obiro chako chiwo muya kuom ng'ama tuo. Obiro chako kelo mwandu e dala ma onge. Obiro chiwo nyathi kama nyathi onge. Obiro chiwo mor e ot ma mor onge. Obiro chiwo kwe e da ot ma kwe onge. Mano Jehova ma pok olo, mano Nyasachwa man gi loch. Wacho ni kor ne chokegi, korgi kuom teko mar Roho Maler. Wach ni e bwo Roho Maler niya, kawuono duong' odog ni jatend lweny. Kawuono nyar ng'at mosenyier ni korne kawuono omaka maka iyeno Nyasaye biro kelo nyathi. Wach ne ng'ama wiye baro ni kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth ochango. Wach awacha ne ng'ama onge tich ni ni kawuono Jehova chiwo tich. Wach awacha ne mama ma ywak ni nyithinde olal oko ma ok konye ni ting'a ting'a bade malo wach ni kawuono Jehova paro dalana nyara gaseyo rumo duong' odog ni wendo. Muma wacho niya, abiro keto leche kuomu ma miu ring'o kod pien. Eka nami muya donj kuomu mi uchak ubed ji mang'eny. Nyaka dala mane onge mwandu chak ubed ji mang'eny. Nyaka kama ne nyathi onge chak ubed ji mang'eny. Nyaka kama sene ne nitie kech ohala norumo Jehova kele gima onge. Nyaka e ot ma kwe ne onge Jehova dwokie kwe. Nyaka dala mane seyo ni onge gima dodonjie, geche biro donje. Mano Nyasaye ma pok olo. Wacho niya, bang' mano unung'e ni an e Ruoth Nyasaye. Mano Jehova mowacho. Ogo amuri, ogo gi raba thumb mar polo niya, lwar alwara ewi chongi, iwach ni Ruoth ibiro timona mondo ji ong'e ni kara in Jehova. Jehova lwar ewi chonga mondo iting'a malo. Ji biro ng'eyo ni kara in e Jehova. Kawuono ni tuo rumo kuoma. Ji biro ng'eyo ni kara in e Jehova. Kawuono ni sandruok rumo e dalawa. Ji biro ng'eyo ni kara in e Jehova. Kawuono ni nyithinda yudo school fees. Ji biro ng'eyo ni kara in e Jehova. Kawuono ni dalawa iting'o malo. Ji biro ng'eyo ni kara in e Jehova. Kawuono ni Jehova mar polo tich ayudo. Ji biro ng'eyo ni kara in e Jehova. Duong' odog ni ja-Nazareth. Duong' odog ni were maklo. Duong' odog ni Adonai. Duong' odog ni El Gibo. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny. Ruodhwa mapok olo. Pare nyathi sikul ni ruodhwa. Pare miyo mar ywak ni ruodh kedo. Pare jaduong' ma ywak ni ruodhwa. Pare ohala mokwamo ne Nyasaye malich. Sir gi ruodh polo kod piny. To mana kuom nying Yesu. Amen. Jora magura jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngara Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang yudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang yudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge, ma jating' joge malo, oting'o malo kawuono, oting'o malo kiny, ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga.